Kawangado tungwa the county ma Mombasa obile county no obwogo ng'anyo mane obagi gi tendirruok jopuonj mag Kuppet mane oramo ni jopuonj mag sekondar ok bi yawo skul nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. Jopuonjgo mane romo e dho tunge liech mantiere apaya ma Moi e chuny boma ma Mombasa kama ne gichane chako ng'anyo ne oke gi obila mane okoni gionge kod oboke mopuodho ng'anyo margi. Jopuonj okoni nyaka sani pok giyango gimomiyo riwruog jopuonj mar KNUT ne ombeko tol kendo chuno ng'anyo margi ni mar nyaka sani onge singo moseketi e tim ni mar duol ma TSC pod medo mana miyo gi singo. You apply through the right channel. Just listen to me. Good morning, teacher. We are pleased to see you. Welcome. Vile tulifika hapa tukapata polisi washajaa. Wamejaa sana hapa, wanasema kuna maandamano 3 yetu na ya matatu na ya county government ambayo hatuwezi dhibitisha kama ni ukweli ama ni uongo, hatusiki. Kwa hivyo tunaona kuwa serikali inajaribu kututia woga ama kutuzia woga tusienene na hii maandamano yetu, lakini sisi tuko strong, hatuogopi kwa sababu hii ambayo tunapigania ni haki ya mwanadamu mwenzetu. Okanya gimo Jonat no neno nikech adiera manitie makende to en pesa to onge ng'amo mi kata chiel mar msara ni onge gige wa kata chiel ma serikal otimo giwachonwa ni wabiro timo gana ni gibiro timo kama ne gi sign kata oyuno no ko sign akelo misori no ko sign gima ne Jonat oneno wan ok wadwa donje mago jo primary wan wawacho wa jo secondary school koro wan wanyono kar tiendwa nikech wan jo secondary school bet wan wapuonjo nyithindo mabet dongo to tije wabe bet opogore. Sani Jonat go gin ging'e gimomiyo ne gidagi, lakini jo Kenya to nengo ng'e ni mriambo to ok tong' watigo waol gi mriambo. Maoni yangu ni kwamba serikali iweze kusikiza mwalimu wa Kenya, na kwa sababu walienda kwa mazungumzo na serikali kakataa kutii yale mazungumzo, niposa leo tuko hapa. Na tumesema kwamba kila mwalimu ambaye yuko chini ya Kuppet hatakiwi kukanyaga mlango wa shule mpaka yale matakwa yetu ambayo yatakuwa yamewekwa pale na viongozi wetu wa juu yaweze kutekelezwa.